Ine miwero gine nyemo. Nyemo ni mawero. Wara yao. Do onjera thumi nyemo no. Nyemo yao. Aha. Na akodenya na sembo ipunya nyemo nango. Dong mana midwaro. Demelea. Akodenya na sembo ipunya nyemo nango. Wade he. Akodenya gipoli ipunya nyemo nango. Ipunya nyamo nyang. Ipunya kwalo nyang wanyamo ka baba onge. Akodenya na sembo ipunya nyemo nango. Ipunya kwalo nyang wanyamo ka baba onge. Wendo no iluongo nango title mar wendo no. Chon kana tin. Yes. Agabo ikete in bracket nyemo. Okay, no kanyal kete nyemo nikech an nawero gik mane timre kana tin. Gigi no timre mang'eny. I get part more trend. Makata darobo godo a group like ngato inbox ne kachiti gini ngama badina igamo siepna. In fact wase wuotho for sometimes. But 2 minutes to ngate moro na wija. Boko na do mari. Kelno boyre. Akodenya na sembo tipuonja nyemo nango. Akodenya gipoli punya nyemo nango. Akodenya gipoli. Nyagipoli kap. Ipuonja nyemo nango. Ipuonja kwalo ne wakwalo tiang twanyamo kama. Ipuonja kwalo niang wanyamo ka baba onge. Ipuonja nyamo ngwech ko yuda ka kwelo kodi. Dak ne wachni ha. Akode nyagipoli. Ipuonja kwelo nango. Ako miwacho nyemo. Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongimani sigandi joluo joajawa jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete kata wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Yes, nyakuramogi machiegni kendo mapodi luongo ni LTN Luo Trending Nation kaka pile kawuono ni endi pod wabedo hosted gi Game Changers. Akeni duonda no winjore masawa koso kiwinja nikech ngene nitie kaka maybe atuo matin. Wan kae ndege iluongo ne Aaron C. Uonyasembo. Maendi en upcoming makoro sani nigi potential mabende onego bed ne wamiyo support. Wan kaka LTN ng'e maber ni wachung'e okang' manyime mar chiwo promotion ne artist magwa. Okwa bagua ne nyaka bed maduong', nyaka bed gi followers, nyaka bed ni nitie gimoro motimore ni marach mondo mi walande Gio follow no. Gatao nyaka bed ni hit trend. No. We do it this way because we believe in building people, and you know very well the more we build others, the more we also build ourselves. And manigi moningo bedne wan kaka joluo wakao mangata ngato ningo tim. Medenda no mari nasho mari chieno jamone mbele chiene meneno mbele ngondo boka. Katinyalo wacho no mari da kongodi nigi chake kore kubni ariyo to podi chwako sitirungi. Maendi poden LTN Luo Trending Nation. Ngama savoji chanda monda miye gini. Ngede jogi kia kata mana TV production. Koro inene no katimu ni introduction kanyo to ngato kasa nodwa. Kapo ke subscribe nyakora moge. Med subscribe nikech kae inde mibiro yude
kaka en, kendo wawacho ni mopande inyenyo ang'owa e lela. Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth, tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 45. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Nyakoramogi, kaka pile ng'e maber ni Game Changer is the best place to be. This week's program is very kako sepange. Tarik 22 ma en tich abich wan kachacha gi Freddy Jakadongo. Ex na malamo ne ngima dage ngima miyiero. Anagonyi thuola lamo ne ngima dage ngima miyiero. Niwaro dhiamba lemo nyega dage ngima miyiero mama. Entrance kaka pile wasechulo te en free. Iwinja tarik 23 wan gi Javan Makajudo. Ipenjo king'eyo weketo ni rodho wach. Dong iteme king'eyo mami. Iteme king'eyo baba. Entrance kaka pile nwasechulo en free. Kasto tarik 24 makoro en Sunday wan kachacha gi Omondi Wudombei aka sani ng'ama chwako budho Friday, ng'ama chwako budho Saturday, ng'ama chwako budho Sunday, pod iluongano mari nasho mari chieno jamone mbele, chiene mwaneno to mbele mwang'ondo boka. Kata nyalo wacho no mari dhako ngode ne gichake kore kubni ariyo to pod chwako sitirungi. Kilewe ndalo adek go to in koro kik yudi ajaw. Kokwane ni tich abich twariti Saturday gi Sunday. Alright. Kirengo japapi doke japapi gori no matoto. Kiwe japapi te doke japapi gori. Nyakoramogi wendo mara osedonjo kaendi jatelo. Wedio ga simu samisegine. Ol soda mokwongo kuzaol ni soda. Igena dwa ni olo kik joge wachi ni bwana nyencha nwaneno ka madho Tusker. Adwa ni inyon ka mondi bed ma comfortable. Adwa ni bed ma comfortable. Kongi setri. Kora bet. In sawa? We have made you pong. Angeni okuponga. Kosi hoso wiye. Matenne. Ma kore maonge tiende medi. Ki imadhe tema. Ki madhe teto be wotiko. Wuoyo gi jopiny. Ingene wasedonjo kaendi. Adwa ni kaw thuolo ni kuongi mos jopiny kon gi ni ing'ama ng'a. Samoro jogi nyalo winja to pok ginene. Okay. Ma en Aaron C. Wuod Nyasembo. Aaron C. Wuod Nyasembo. Okaron C. Okaron C. Aaron C ne en kinde mane kore kwa chako. Sani koro seng'awe. Koro en Aaron C. Kori wache C. Mano climax. To koro kaka an matuo kawuono maduonda letno. Duonda let to uma odinore ne. Anyalo go C na die. Aaron C. Wuod Nyasembo. Aaron C. Wuod Nyasembo. Bwana huku jang'ao nwaga ya. Okay, koro mae Aaron C. Wuod Nyasembo. Koro wan go mari Nashka. Yeah. Ana musician. Kapo ni nitie jok mapoko nena kata jok mapoko winja. Koro mae an. Koro ng'enyne udhi winjo to ng'enyne udhi neno. Okay. Yes. Ine miwero gine nyemo. Nyemo ane mawero. Wara yao. Do onjera thumi nyemo no. Nyemo yao. Kane wakwongo rado nang'e nadag kodi e dala. Kane wakwongo rado nang'e nadag kodi e dala. Ochuna makono baba mondo siemna kara.
ochuna manyiso baba mondo opogna lopa. Shida na onge pesa manyalo pidhi kode nyithindwa. Adieri na onge tich manyalo riti kode nyithindwa. To an natema kang'eni chieng'nwa bende gi mwandu. Adieri natema kang'eni chieng'nwa bende gi mwandu. Oyudo ka onge simu manyalo ng'eyo go kakidhiyo. Oyudo ka onge simu manyalo nenigo katembui. Tang'o mano duogo bedo matinda winjo ni onge dala. Ang'o mano duogo bedo matinda winjo ni onge dala. Kigona part mana dwaro bwana iwalo. Etie part mana dwaro bwana nyemo bwana ng'etho bwana ya bwana miya part madwaro bwana. Akode nyara semo itimana de mama. Akode nyara semo itimana de mama. Akode nyara sembo ilal kanye mama. Akode nyara sembo ilal kanye mama. Bwana ang'wa chwanyre ne iwacho gima dwaro kosi wuok kecho konya de mbele makena kona gima dwaro. Kanidwa jonyuol ni biri luongo mamana. Kanidwa jonyuol ti biri luongo madhena. Kanidwa jonyuol ti biri luongo mamana. Kane ng'ato kwinyi ti biri kono fadhena. Kane ng'ato kwinyi ti biri nyiso fadhena. Akode nyara sembo ipuonja nyemo nang'o. Dong mane midwaro. Dhi mbele hawa. Akode nyara sembo ipuonja nyemo nang'o. Wadhi he. Akode nyagi poli ipuonja nyemo nang'o. Ipuonja nyamo niang'. Ipuonja kwalo niang' wanyamo ka baba onge. Akode nyara sembo ipuonja nyemo nang'o. Ipuonja kwalo niang' wanyamo ka baba onge. Wendo no iluongo nang'o title mar wendo no. Chon kana tin. Agabo iketo in bracket nyemo. Okay, nokanyal kete nyemo nikech an nawero gik mane timre kana tin. Gigi notimre mang'eny. I part more trend. Makata darobo godo a group like ng'ato inbox ne kachiti gini ngama badina igama osiepna. In fact wasewuotho for sometimes but 2 minutes to ng'ate moro nawija boko rado mari kelno boyre. Akode nyara sembo tipuonja nyemo nang'o. Akode nyagi poli ipuonja nyemo nang'o. Akode nyagi poli. Nyagi poli kap. Ipuonja nyemo nang'o. Ipuonja kwalo ne wakwalo tiang twanyamo kama. Ipuonja kwalo niang' wanyamo ka baba onge. Ipuonja nyamo ng'wech koyuda ka kwelo kodi. Dak ne wach ni akode nyagi poli ipuonja kwelo nang'o. Ako miwacho nyemo. Ing'eyo gima timre kar kae en true story. Nikech awero chon kana tin. Nyako ni ne nyako mane wang'iyogo to noduong'na. Madh soda. Adwa ni wuoyo tichwado ko. Iwuoyo tichwado ko. Nyakaramogi wan kaendi gi Aaron C. Wunya Zembo. Yes. Kawuono kura temo donda late Martin. In fact I'm sick. It's only that I adore you people and I love you so much. I don't want you to miss this. Otherwise I'm sick. I should be sleeping by now. Okange maenya. Momi kata kawuono neno ka atema there a higher microphone. Mondo uwoge mara nikech an gi oma ok wanyal share microphone. Iwijo mama kasetieko to dhi bedo sterilized. Those people who know English will tell you what I mean, but ngama kia sterilized in koro leng alenga gik moko ok dingete. Koro wan garon sika endi. This is a guy that is also trying so hard to make it in music, and where you are you can also support him by subscribing. You just go there a YouTube channel mare timanyo Aaron C. Wunya Zembo. Kawuono tek koda. Omiwa story nitie tho moro mogolo iluonge ni Chon kana tin. Yes. Chon kana tin ni nitie part moro mono makainya. Iluongo ni Akode nyara sembo tipuonja nyemo nang'o. Ipuonja kwalo tiang' wanyamo ka baba onge. Something of that kind. Okonwa ni this is a true story. My question, ang'o mono moni kete ni nyaga poli ipuonja kwelo nang'o.
ipuonja kwalo tiang' to anyamo ka baba onge. Ako kere ipuonja nyemo nago. Gima nopuonja no ken kuo. Nopuonja nyemo. Inyalo puonji nyemo to sama koro ng'ama nopuonji nyemo no onge kata ka in iwuon ionge. Koro inyalo nyemo kata ko onge. Nyemo ema nopuonja no ken kuo. Nyemo wanyamo ng'wech kane wakwelo. Opuonja nyaka nyamo ng'wech. Nyemo ema nopuonja. Manyiso ne ok en tiang'. En nyamo ng'wech gi nyamo niang'. Kama nyame niang' ni ne niang' mane kwalo ka baba onge. Koro ka baba chako bi koneno ka baba biro to kona ni echo macha chal babau. Wanyama ng'o wanyam ng'wech. Koro kona ni inyamo ng'wech koyudi kikwelo. Akole yaki politi ipuonja nyemo nago. Ipuonja waketi ni wifi mar Game Changer. Igona thumno. Irgi data kuzami ami wifi. Kara thumno anigo. God adoro. God yeah. Yeah. Ay. Akode yaki politi ipuonja nyemo nago. Akode yaki politi ipuonja nyemo nago. Ipuonja kwalo tiang' wanyamo ka baba onge. Ere line madhe ke nyamo ng'wech. Line ke nyamo ng'wech. Nyamo ng'wech. Kane baba biro to ipuonja. Lagi mara tumbuse ng'aw mera. Tu jago ng'aw. Chorna kar gina. Mane se kalo. Koro ka kele. Evan Zure kanyo ka bet kanyo se biro. Aron se. Weja sebo. Akode nyana sembo tipuonja nyemo nang'o. Ipuonja kwalo tiang' wanyamo ka baba onge. Nyagi poli ipuonja nyemo nang'o. Ne wanyamo ng'wech ka. Ipuonja nyamo ng'wech koyuda ka kwelo koni. Ipuonja nyamo ng'wech koyuda ka kwelo koni. Mi jogi history mar wadwa ng'awnegi ahinya. Okay, thum en title mare en chon kanatin. Awero real story manotimre in my life, in Omari's life, in anyone's life. En gima notimre life mar ng'ato ka ng'ato. Kila ng'ato ka nwatindo, iyudo ka nyathi matin korwako wuoche ataro, irwako ne maber to ywak. Odwa norwaki ataro. Koro an bende e hali mar bedo matin no, nitiere nyako mane wang'iyo godo. Japokuwa ni noduong'na matin. Nitie gik mane ong'eyo mane pod akia. Koro nokona ni nitiere gik michamo, nitiere gik mimadho, to nitiere gik minyamo. Nitie gik mimadho. Kaka koro soda wamadho. Soda wamadho. Nitie gik michamo. Nitie gik michamo. Kaka kuon. Kaka kuon.
to nitie gik minyamo. Gik minyamo ng'eny. Omari nyalo nyamo bolgam. Koso kinyam bolgam. Nitie madho, chamo gi nyamo. Bolgam dong inyamo kichamo, bok imadhi. Tiang inyamo. Tiang inyamo, ok inyal chamo tiang. To kaponi nitiere kata jokuoge mabiro kama untie, inyalo wuok gi ng'wech. Mano dholuo moro wacho kamano. Wan jo Asembo waluongo ni inyamo ng'wech. Anyamo ng'wech kaka nyocha joka nobiro cha anyamo ng'wech marach. Koro nyako ino keta piny mokona ni ing'e chiemo mano gima nopuonji. Ing'e metho mano gima nopuonji. To bende ing'e nyamo niang'. An kora dwa puonji nyemo. An kora puonji nyemo. Yawa. To kona ni nyemo en gima onyalo puonja mana ka baba onge. Matin ni opuonja nyemo ka wan kode ji adi? Ji ariyo. Nikech wuonwa en ng'ama ger. Madino yudwa kwa nyemo to nyalo kelo lweny. Ino yudu kunyamo tiang. Dino yudwa kwa nyamo niang' ni, kwa nyemo. Onyalo kelo lweny. Koro chuno unu nyamo ng'wech ko iri. Koro nochunwa ni kata ka pono biro, kech no biro moyudo wadier kwa nyemo ga kode. To kodhi sani wanyamo ng'wech, nikech ema nopuonja ne pod atin na kia gik moko. Donjo ka wero ni chon kana tin. Koro wadonje i niang' to wabet. Tema aturo niang'. Ting'eni niang' Omari, adwa ni ket gini maler, kata nyisi gini maler. Omari kiyudo kikaw niang' full, ida wuok gode ndara. Ting'e maber ni niang' ni samori nyiewe, kata ni gombo ga niang'. Ida chako nyamo niang' ni gikomani. Kasianda. Koro no nyisa ni kasianda mit to lil. Matina ni kasianda mar niang' ni nyaka waluok, nikech odhi pudhe gi lo. Koro nikech nupuonja nyemo, kona ni achak nyemo gi yo kasianda, taluok. Kasianda otimore nade? Mit to lil. Matina ni kasianda, okinyal nyamo, Omari kichako nyamo ka wich. Mira do ng'ate ndara, ka in gi niang' ni, ng'ani dhi kwayi niang' to koma mit ni emidhi miye. Koro ichako koma mit ni, to okinyal nyame kokiluoke. Okinyal nyame kokiluoke. Koro omit to lil. Koro mane gima ne onyisa. Bwana, akere ani mapocha richo, nikech ana winjo ni weche go richo, but gik miwacho tadieri. Kichako nyemo, inyemo gi kasianda. Ichako gi kasianda. Nikech kasianda no omit, but olil. Omit to lil. Koro nyaka konge luoke be. Nyaka konge luoke. Wawuoye tiang', wawuoye niang'. Niang', mano koro onyisa. But kono to mano mari. Nitie gimoro ma ng'ato nyaparo. Pacho ji opogore. Paja ndiko to podi paja so. When we look kode to gima ng'ato pare watching kocha to pogore. So I don't want to. Okadwa ni ati be responsible gi feelings gi. Mago magi. But koro nyako ni oketa ler maber. Konyisa ni wunya semo. Gini kinyamo tichako gi kasianda ema mit tiluoke monde. Nikech adier itiang' ni sami pudhe, Omari dhi pudhe gi chuodho. To kinyal kaw chuodho dikete dogi, nyaka luok gino. Nikech ngini ene yaora, ne ene gima notime yaora. Yaba, interview ni roko ga team ka tuo. Aron se. Aron se jasema. Mane girlfriend ni? No ken girlfriend na. Ne en gima ne watindo. Kaka ji nyalo ng'iyo, ng'eni nyathi matin ung'iyo gi ji, ma ing'iyo gi jirandu, ing'iyo gi nyako moro maku, en nyagweng'wa. En nyara Asembowa. Ima jako mano sekethre. Yagari no sekethre. Beno tieko sikul. Dong koro ing'eni ya to ne odhi mbele ran na baro kamae. Koro koma natieko gi koma notieko godo pogre. Okay. General, awinjo kiluongore ni Aron Siwo Nyasembo. Debed ni ja Asembo, mama ube Nyasembo. Mama uonyo ume kor gweng'. Ok kor gweng' kaka iwacho no. Omari Asembo duong'. Nitiere Asembo mia malo, Asembo mia mwalo, Asembo mia diere, Asembo Kanyigoro, Asembo Kochieng'. Asembo duong'. Minwa en Nyasembo, an bende an ja Asembo. Baba ube ja Asembo. Baba ube ja Asembo, nyaka kwara te ja Asembo. Dau? Dawa koro en nyaku moro mabor. Asembo gi kar kanye. Kechigene isewacho ni Asembo duong'. Okay, an awuok Asembo Kochieng'. Wan Ramba. Yes. Okay, jakor gosito. Osito koro en nera. Koro mano kaneya. Mano kuma mama uyaye. Mano kuma madhe na aye. Okay. Ang'o mono mi interest mar donje thum? Thum en gima nochakre na katin.
to nene na winjo thumbe ji tanyalo chalo gima adwa na wer kaka ng'ano wer. Anyalo wero wend ng'ano kako were no matiek. To awere gi sauti mamara. Then aduga paro ni gini ka wero mar ng'ani dhi kelo na shida nikech samoro ng'ato nyalo wacho ni kwalo thume. Koro natemo ga ni ng'acha wero wende cha tana keto words maga. Aketo words na. Ichalo ng'ama loko. Achalo ng'ama loko. Ichalo ng'ama goyo parodi mag Omari. Parodi gimoro aina no. Koro na awera kamano tadhi. To nokang'e ni chiemo na bed jathum nikech kana ng'iyo histories mag jothumbe tido ni ng'ato owuok e dala mane nitiere jathum chon. Or ng'ato ner gimoro ne en ga jathum. But anto naneno ka gigi ne onge. Onge ng'ama nogo thum dalawa. Onge ng'ama ne go thum dalawa. Kati anyuondi. Pok naneno mana kapo ni chiemo no arad mbele tabro fwenyo lakini gisani pok ang'eyo. Koro interest mano mi adonje thum nen ni natimo gande gik machalo comedy clips taneno kan gi words madier ka nyalo were to nyalo last. But nikech naneno ni thum en very expensive dhi timo recording mar audio and video. Koro natima short clips gi comedy. Short clip gi comedy. But koro nok ginyal dhi viral nikech natimo gimitimo kata gi simu en gima samo kata simu no podonge. Kore mano dongo kamano mabang'e tadonje thum. Ere kaka adwa ng'eyo transition mari from home to Nairobi. Wuok mara dala kabiro Nairobi nabiro manyo tich. Ma ne oluonga gi antina kabiro manyo tich. Nene na tich ma mjengo ema nachako godo for the first time. Nago mjengo. Mabenda go mjengo 1 week to ingene nakia ni mjengo ma Nairobi chudo ga Saturday mari. Koro kochopo Saturday to miya pesa. To pesa ni kara chiemo mane wachamo ka. Sabiro ka chiemo ka kare chulo. Chako ng'ad pes chiemo. Okay. Koro pesa mono dong ni mama na fea manya duoka dala. To nyiso waya ni pesa modong ni 2,000 madong godo ni nyalo duoka dala. To mane okidog dala ibeta Nairobi ka. Ikone itie mjengo to pesa modong to dhi oromi mana dok dala. Aneno mana ni 2000 wacho ni ma nyalo dog go home. Manya dog go home. Ibanyiso ni itie mjengo 1 week. 1 week. To pesa bendo ng'ad mag chiemo. An ang'ena chiemo ka dala kuchi ng'eni kichiemo sai 10 mar wuon tich. Koro na chiemo kokel nyuka ta madho. Pesa dong mana fea madok dala. Koro no waya no jiwa ni meda bet. To kora beta mjengo no kadoke. Kora achaka manyo hustlings mag security gi abedo soja. Arito kamoro ni Savannah Cement ni Athi River kae. Koro na hustle to matin. Mane kana biro Nairobi. To skundi to chalo nare koso juogi nogole gi auchiel. Omari ng'ama riek asomo boch. Mani skunda kama some do mani mipenjo. Okay. Mani kama some. Primary school. Boche Machaki school. Primary na asomo boch. Secondary no wanyalo wuoye lakini kanitiere interview moro manyalo timo bang'e. To history mar secondary nyalo biro. Yeah. Secondary bigwela dier. An to chutho we monda wache dier. An chutho jopuonje mono kudwara. Kana chopo e form 1. Koro japuonj ne timo trek gimopuonja okoseti monda fail. Gimopuonja okoseti. Koro na wache ni mondo mi ayuara gi japuonj. Walok school kaloko school moro to karistie kaka skunde gi winjore gine WhatsApp group. Koro gimana cha sendo cha wajo kabisete. Da wacho ni awe school. Amain ni weyo. Ok ni fine onge nitie. Kendo babwa gi mamwa ngima nyaka sani. But jopuonje gimono jopuonje mana ewa bia da wezi cool koro ibe wacha ka imbe jopuonje no kudwari kan tibe Omari bise be neno kata class primary class abiriyo kacha ka nitiere gambogi ne bedo ga ji adek na achiel kuom ji adek go jo backbenchers wan bet chien ne wan ga na achiel kuom ji adek go gi complain mang'eny class ma wane mwuonde ni ng'ato tuo wating'o watere gate wamiel wakao buk wadhi hospital to ng'ani ndiko nyinge ni tuo. Omari wach school no wawe mondo. Ukachaka kedi. Wach school ukachaka kokori mbaka na wewe. Wach school wawe mondo. Kuponi ati school maya chwayo. Awe ukoro. Kwa wawa ni primary tilere secondary to
chieng' moro kwa yudo interview moro wabro wacho ma wache but sane to wawe kamano. Koro in kaka Aaron C isewuok ibiro Nairobi otimore kaka otimore no endo isebede mjengo ichako thum donge thum kichako to kojipa nyiso ni nyaka yud pesa moro mitimo godo recordings magi akene yudo maber awinje pesa mini kuongo yudo mokuongo mar recording ne yudo pesa mana yudo mokuongo thum mano ne obena record mokuongo poka record nyaka sani ma thum ne obena record 2017 poka record nyaka sani nikech pesa ne notamre donjo to naduga yudo emergency mar liel na wito one of my friends man wasomogo the late Kevin. That was my first song. Koro the late Kevin emano miyo ayudo no yudo kachamo mshahara godhiambo to kinyi gochona ni my friend is no more to kadiri ka confirm raido no onge to gimoro biro ne bila ni lala salama. Koro nadhi aparo mano natieko 2 days tadhi studio the third day madhi agolo thum milongo ni lala salama ratego lala salama ratego kevoyae. Koro thumno en YouTube channel mara mane thumba mokuongo mana record manyalo wacho ni banka nase record thumno to naoro ne mama dene opuoyo ne thumno mit ma emane team godo contributions what ma brother ne bende ne upcoming munyisa ni an bende an rapper but anyalo biro temo kodi mondo at least abende awache matin ewi owadwa biro magolo thum moro mar imiya paro manene kane wan kodi imiya paro manene kevoyae thumno na paro manene imiya paro manene kane wan kodi imiya paro manene kevoyae. Ukienda YouTube utapata hiyo song. That was my lelungo nango ya aparo manene aparo manene aparo manene. That was my second song. To nikech ne aonge gi pesa mana nyalo afford godo the best studio mana adwaro nikech nan gi lek mar gocho Wema record Utawala Studios kata Barikiwa mani lek mana an godo mar record thumbena but ne podo kanyal chopo kanyo. Koro no chuno mondo adhi record gino e studio mane ni machiegni e village e town mane antiere mane Machakos town yudo kan Machakos town. Koro kana se record thumno to wadhi liel iko the late manyiso ni Tomar Kevin kende ni record go thumbe are na record go thumbe are kapoko kele mo wuok kode town kwa dhi dala kwa dhi ike maka na perform thumno nikech nachopo e center mogik kakoro jiromo no tawinjo ka thumni ema ji okete a pikni wiromo ne godo maiti to the same song ema okete dala irito wago nikech thumni ne chakre ga ambulance nwaketo ywak mar ambulance thum mar lala salama na mokuongo. Koro adonjo tawinjo ka ambulance ywak tawacho ni madong chal thum acha tadier gino no goya gi mbika wacho ni kara nyalo wer ma jopiny nyalo winjo. Koro kanye mane oluonga ma timo introduction ma perform live ma jogweng nikech nene gwengwa kabisa ne wan jirende ma jogweng oneno ni adiera nyalo wer ma friends oywaya gi chien moko ni bana kidok Nairobi to wera jomano godho gi na wero jomano omiya support bende na timo kaka ne gedwaro but wende go tena duga golo banka na duga aloso thumba mar lit mar hera ni dugi golo ge iruki timo production na duga timo production mar wende ariyo kama na were minwa tawero team soja team jomariek. Koro wende go na golo gi nikech naneno ni koro gingeny tok gi mit na banka koro nasebiro ma record thume Wema record studio lit mar hera koro gin nagolo gi but aparo manene nagolo gi YouTube but gintie adwa apango mar dok record gi kendo koro lit mar aparo manene mar the late Kevin gi lala salama manachako godo chato ni e YouTube. Koro tho mar the late Kevin ema nyalo wacho nomiyo achako thum mari maka naduga donjo Wema mane adwaro to naduga yudo ka golo thum nogol na thum mane chunya ne gombo beats mane ber to puonja bende maber ma record thum maber. Koro mane kaka story na nochakre but my is an advice ne ngata manoko kanye na ino wan gi gimoro miluongo ne a point of beginning kumoro moro ma ngato nyaka chakgo and adwa na plead gi ngata manoko kanyo no endo wan ne wachako interviews gi simbe simwe mono waketo kama endi to wamako
and kuonde moko iyudo ka sani king'iyo images magwa iyudo ka digi nyiso ni nwachako gi chien but kwa ng'iyo gi sani to reflect ni ati kai mondo wachako nyiso ni at least omiyo history more. And so musicians, and I would plead with you people neko poniati isechope standard more. It is better mondo me sama isechopo class more to wewe class machon cha mondo ji at least ongeni jogi no chako gi kuma chalo kama endi. I think it is better moloyo ki gole iwinjo nikech thumbi gir jugi ndalo no be negi becho ni but chieng moro ngato nyalo dok chien ma reflect ni ma thumba ngane neno ka sani wang'iyo kata mana pichni mag Prince Indah kano miele neno kaka na nongelore no ong'ama ongelore kanyo no endo to konya wacho ni bwana sani koro ruchuru pichni ga media ema bwana video monwa golo cha dong wanyalo noe sani ka koro pong kata kinwae ka koro pong to macha be poda ni atiere at least wanyalo review. So it is your decision, but anybody man outside there ananyalo angeni ji nigi view mopogore but ananyalo prefer ne weya chieng moro at least nende kugo history mathoma mokwongo mae kaka natemo thom gimoro machalo kamano endo nitie nyaka jok mogolo thum gi simbe but kawuono gidhi e studios mabecho. Aaron C. Unyasembo gisane isegolo thumbedi sani an gi thumbe 9 manie YouTube koso mai kana manie YouTube mago masegolo mano koting'o nyaka ipuonja nyemo en maro 9 koro kama ne koro ipuonja nyemo yani gino wacho ka in innocent bwana maduoga ng'e wang yani maro 9 koro komini puonja nyemo ya maro 9 koro komini puonja nyemo okay jathum mani masane inyalo wacho ni malo kocha makata kindiko wer ilamo Nyasaye ni Jehova gwedha kaka igwedho ngane keta kumi kete ngane kaka jomoko nyalo lemo ni Nyasach Shadrach Meshach gi Abednego in inyalo lamo Nyasach ng'a. Okay, an gima nyalo wacho ok anyal lamo ni monda mondi yudisikiza tune mar lweny mare mogo kod Feni Oyugi D-Star aboro achiel ariyo star abiriyo aboro ang'wen hash to set lweny mare by Feni Oyugi as you skiza tune dial star 812 star 784 hash. Oteni usemi kod LTN Luo Trending Nation. Gik mabeyo ngima wa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadho e kodgi. Hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs manigi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, rieko wani ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e namba wa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. adwani abed Aaron C. anawuon. I built my own mondo abed ng'ato. Then koro kasechop mabedo ng'ato, jomoko bendo biyo wachi ni gibegi da bedo kaka Aaron C. Nikech sani ka wacho na da bedo kaka ng'ato, to mano matene ni challenges mane ng'acho kale mondo mi ochop kama entiere cha. Ok adhi face gi. Samora an bende an gi meka yora. Inyalo mana wacho ni agombo mondo achop kama ng'ane ochope. Gimara ina nyalo wacho. Kori gombo mondo ichop kuma ng'a ochope. Okay, agombo mondo achop kama jakadala giri nitie. Ng'amita mbua kawe wacho ne jakadala gine, wacho ne kuma jakadala ochope.
Okay, Jakadala. Jakadala mitambua Sana. Jakadala. Mama no tanyalo wacho ni. Piny wero enda. Ne Omari Jakadala. Piny wero ema. Winje ya manga. Yo ko miyo dhoge. Piny wacho lesha. Ingeni idwa chuna gi wacho gimo kadwa wacho. Ikona ni apimra ni adwa bedo kaka nga. Kata achieng' moro agombo bedo kaka nga. Awacho Jakadala. Jok moko go nigi fans gi. An bende an gi fan na. Tabende an gi fans na. Tabende an gi ng'ama hero, tabende an gi jomo hero. Koro an ahero Jakadala. Kochakre chon. Nahero Jakadala. Makopo ni ati Nyasaye chieng' moro mi chance ni udonje polo gi jawangla achiel. Jakadala pod anyalo donjogo. Jakadala pod anyalo donjogo. To dak nyochi dhi e Legend Fest mondo omi gine. Omi stage. Ting'e ni gik moko timre gande Omari chopo kacha ing'iyo gande finance. Sani ka ng'ato nyalo neno Aaron C ka en kama ok inyal ng'eyo ni ang'o motimre momiyo chopo kama ntiere ni. Inyalo yudo ni samoro pesa mayudo piny kocha mondo anyiew godo kata mana lewni man godo mondo miya rekod kata thum. Samoro gin kata 20 moko. Koro mondo miya choke moro na thum man kode gi plan. Koro inyalo yudo ni Legends no nanene from the start but no kanyala afford mar dhi. Nikech yudo ni programs maga bende samoro ochochre pesa bende poka chako yudo moro malongo manyalo wacho ni mae we adhi awuoth godan bende achope kuma joka nitiere ayude platform. Koro an ng'ama kore katemo makapo ni thuma mar nyemo no makore thuma ne madang mi achop kucho. To mano kara koro nyalo penjo. Thumi mara. Chieng' managolo ni wiera dhi dak ni luonga. Chieng' managolo ni wiera dhi dak ni luonga. To chieng' managolo nyar dak. Jabero ng'ega thulo kanyara lego. Ani mam. Dak ni luonga. To chieng' managolo nyaka dimo. Ayune nyaka dime mamoro chunya. Dak ni luonga. Nyemo ni ema kora golo. Yao. Jako jiluongo ne ng'acho. Iluongo ne Akode. Akodhe nyaga poli puonja nyemo nang'o. Iketho gini. Akode nyagi poli ni puonja nyemo nang'o. Jaber nyara rieda ipuonja nyemo nang'o. Ipuonja kwalo ni ang'o wanyamo ka baba onge. Akode nyagi poli ni puonja nyemo nang'o. Ipuonja nyamo ng'wech koyuda ka kwelo kodi. Ne dhi ndikna gine bracket ni anyemo. Kata puonja nyemo. Kech ang'eni mane gima jedhe mayo. Iluogo title bathroom chiluogo ne chon kana tin. Tigere chon kana tin to ga nyemo. Jogi dhi manyo nyemo. Ang'e jogi. Donga wero maber ni chon kana tin ni ero biro dalawa. Wagonyo dhok kodi walago ka baba onge. Chon kana tin ni ero biro dalawa. Wagonyo dhok kodi walago ka baba onge. Chon kana tin ni biri nindo dalawa. Kadholo pango thumu wadhi wamielo kodi. Chon kana tin. Koro ing'eni ok inyal ng'e gima jopiny diero mari sami rekod thum. Koro in loso thum gi title mari. Yes. Matok saa bi chane interview penj kuma LTN nitie. Nyakore mogi kaka iwinjo ka niendi pod wan ka endi gi Aaron C. Dhi YouTube kacha many chon kana tin. Chon onge dong? Chon kana tin. Chon kana tin. Yes. Chon kana tin mondo mi bende iwinj lyrics man kanyo go endo. In kaka jango masane gin gik mage ma maybe jothumbe weteni osetimo maricho moko de gombo mondo ine tem e band ni ka koro odongore maduong'. Band na an mana gik magombo mondo mi band na otim. Mage man godo. Ma in gimi wacho ni jothum jachode ne band ni uchoda choda. Wacho ni ojinego rethum ne unu negru anega. Gik ma koro ji wacho ni ati jothum okoero rego mago gik miyiego e mwaketi ne kamera. Gime wacho ni jothum mayo ji welo mano kore gima wa promote sane doke. Omari. Wewa monde. Apeji ki wacho ni ati in gima midwa notim. Unyaka wayie ni nitie gik maricho gi mabecho and we have to address them. Nikech in kaka new blood e industry ok dwa gombe ni gik machon mono ji ok dwa pod dhi go mbele makoponi ati en kamano to sawa one platform wasemi koponi ati en chwa ni dwa eneza chode sawa.
Ing'e ni chode ok en band kata thum. Chode nitie kata ka thum onge. Nek nitie ok en thum kata jawa. Nek nitie kata ka thum onge. Kuo girigo nitie ok en thum. Kuo en gima inyuolo go ng'ato, chode inyuolo go ng'ato. Gimoro amora gik maricho go tim inyuolo go dhano. Maka en ng'ama dwa bire band na nyen jachode. Mane en jachode. Koro kodhi yudo management mar band ema dhi tamore wach mar chode no. But en gima onyuol godo ng'ato. Mok dang' wawach ni band na nyalo bedo gi jachode kata band na ji biro negre. Ng'ama noseneko en jochiende ne luwe aluwa kuma odhiye. Yo me defend go wach. Ema miyo an aduoga lenga wach ni. Onge gima dang' wach ya. Koro wachnwa gik ma band ni dhi timo. Okay, band na nikod lek mang'eny. One the Wise Fox. Kiwinjo thumbe na te chakre gi Wise Fox. Omari Wise Fox tende nang'o? Wise mang'eyo Fox to kata nakia nikech na we school mana kaka de weyo. Koro emomiyo ok ni kaka na weyo, Omari Wise school ma seweyo. Owuoyo wach mar Wise Fox. Koro mondo wang'e jok Wajo primary wate. Ja form 1 term 1. But admission to ne an go. To Fox tikia. Makata moro michamo godo ochele cha. Wajo kluok ne Fox ya. Mato lugo nang'o? Fox. Mato Fox. Koro ka ging'eny. Ka ging'eny. Aya. Gino ke gaga kamano to na. Iga Fox adier ma Fox. Koro Fox. Koro mano miyo penji man. Kech mane mi dhi paro mar chamo ochele cha. Macha to Fox. Koro ka ging'eny, welo ng'eny. Kelna ujike ka, kelna Fox ka. Wise Fox. Omari, Wise Fox mawuoye. Wise Fox. Wise en ng'ama riek, mano dong ing'eyo. Mano to ng'eyo. Kech ni puonja ni Solomon was wise. Was wise. Karamo mabing'e matin. Koro iyudo ni Fox en category mar group, family, people, community. Koro Fox. Group joma riek. E gima en kanyo no. Wise Fox. Joma riek. Yoko ketene wise people. Bana. Anga muso nganene. Wise Fox. But I kisomo in school. Okay. Joma riek. Joma riek. Gidoluo. Koro ng'ino joma no dhi nyaka Jerman, koro Fox gi go jo Jerman ma wacho mano. Kenya ka wateme atema. Koro Wise Fox no en band ma an benda temo mondo achung godo. Wach gi Wise Fox the temo nikech aneno ka kata logo utingo mana skuru, spana, apiko. Ineno ma achiel kuom gima Wise Fox osetimo mari. Ma achiel kuom gima Wise Fox osetimo. Ma en gima ok onego bed na wacho ka sani. Wise Fox ma gima Wise Fox osetimo ma achiel kuom koro ema da wacho gik ma Wise Fox opango timo. Omari Wise Fox en kambi maduong'. Wise Fox en kambi maduong'. Uyawo nyaka garage. Wise Fox loso apiko. Uso nyaka spares. Yes. Mana achiel kuom gima Wise Fox osetimo. Ma kinyalo mi location kuma Wise Fox nitiere gi kambi nene tinyalo chopo mi yud ndik Wise Fox kanyo. Maduong' sana gimoro amora en Wise Fox. Koro Wise Fox en band mana chako go. Mana form it to adani mondo chop kumoro to ateme gi ajawa bende mondo mi ochop kumoro. Koro ei ajawa adani Wise Fox obed kama nyalo konyo jok mok nyal. Wanyalo kata mana dhi to waloso ne kata mana ng'ato dala. Yudo kata ka ng'ato nitiere mane odongo kamoro ma background ne rach. To Wise Fox wasechopo kuma nyalo yude pesa, wasechopo kuma nyalo yude matin. Wanyalo wuok to wadhi to wakonyo dala moro. Wayudo nyathi school moriembe school nikech Wise Fox en joma riek. Koro wadhi to hakikisha ni ji riek te e band or ji riek te e community. Koro wan gi plan mar dhi konyo ji ainago. Wise Fox bro wuotho e streets. Wise Fox bro wuotho e streets mar ng'iyo joka man gi tije man piny. Wane interview. Wabro ng'iyo joka man gi tije man piny to wakonyo or wang'iyo ni to ang'o ma ng'ani gombo timo. Ibanyo tim konyo ja kamera tim gini.
Otim kanyo. Tim bedo ga. Koro wan gi lek mang'eny as Wise Fox mar konyo ji. To wan bende wadani mondo wa build our nation. Wabende wabed gi nation marwa as the Wise Fox. Koro ok en ajawa kende. Wise Fox nigi kembe to pango mar yawo gik mang'eny. Ma wan kaka wan gi microphone achiel ni Wise Fox nyalo medo wa moro. Mane gima walamo mondo kwachopo kanyo to wabiro to wakonyo LTN. Ka Wise Fox okuongo nu chopo kuma wadwa ni wachope. To ka LTN okuongo ne Wise Fox chopo to LTN obiro konyo Wise Fox mondo Wise Fox odhi okony jok man dala. Jakora mogi kaka iwinjo kanyo rendo iluongo ne Wise Fox. Wise Fox en band mar jatelo kaka iwinjo kowacho no endo. Wacho ni gikonyo ji batel tiend pod oingo gikonyo. Lakini yare ginyalo chulo nyaka fee batel tiend pod oingo gikonyo. Ginyalo konyo nyaka gero dala. Omari wapango mar timo mano kwachopo kuma wadwaro. Ng'ato nyalo biro manyo Wise Fox gi nitie joma nie kamera kae sani mong'e kama Wise Fox nitie. Ginyalo biro kacha ni nyathino riembe skul. Omari ng'eni nyathiwa gi jopiny. Wapango mar chopo kanyo in future ka Nyasaye oyie ma bende wayudo ki finance. Jomondike joywak ga. Mondike ajawa ni ok ti kodgi maber. In ere kaka idwa ndiko ne gi rate card mi ensure ni ng'ato inyal pidh ga jawa. Ogo ka ongengo to dak Nairobi. Uyenga kama to dak Nairobi. Mano biro chopo kwa sebedo gi management marwa mar band. Sani manage ma wan godo en mar gik mwase yawo ma en motorcycles. Mano mwase yawo. Kwa chopo e ajawa ka jawa ochopo nwa kama wadwaro to waburo pango waburo bedo gi mora mora ma waburo hakikisha ni kila ng'ato matiye Wise Fox ochulo to dak maber to okawo tich motiyo e band no kaka tich. Nikech ka onge jaongengo Omari ok anyal dhi go live band. Ka onge ja keyboard ok anyal kata dhi timo recording. Ka onge ja bunde kata ka onge MC. Koro kila ng'ato waburo deo walamo mar mondo mi wachop mbele kapod wan gi chuny ma wan godo sani. Yes. Isechopo nyaka gi MC? Koro mano ko biro chopo. MC Evanjo the Sudanese. Ma in gi MC ni ka? MC na donge omiya wuotho kode. To in gi bouncer? Bouncer wabro manyo. Bouncer ngino kono be ni meyo molo boss. Koro wan wakunga manyo pesa mondo. What is the main name mar bouncer ga? Nikech joma mieli to fans gi like apenja. Ingeni poka beti ki bouncer. Kapona beti. Wacho ni biro manyo. Like koro king'iyo Musa Jakadala. Mane mentor mari. Ing'iye mondo ibed kono. Ma iparo ni ipango ni chieng' moro ka chopo kuma Musa Jakadala nitie ta bed gi bouncer. Bouncer konyi nade e show mano mol, we show ma joriwe. Show ma joriwe to crowd pek. Wadwaro kaso jibe biro mopogore nyaka jok mok fans gi. Kori biro game changers ka in gi fans gi mamagi. Bouncer konyi nade? Ingeni koro nitiere kama ok ochuno nyaka idhi gi bouncer nikech indhi buogo kata fans. Idhi kama local ma bende gima ng'ato nyalo timi onge. Idhi adhiya gi team ni jok mudhi gocho godo. Tibedo very free. Iwuoyo kech joka gin magen fans. Ka ng'ato biro mosi ni bouncer dhire. Lakini ken kama crowd miwacho cha ma ji ng'eny mok ing'e kama ng'ato ae to ber ka bouncer bet. Lakini show ma local kuonde matindo tindo idhi adhiya solo gi jogi gi team ni. Gima ng'ato nyalo timi onge be gimi nyalo paro marach gi ng'ato onge. Mondo mi bende fans ni kik buog. Nyathi matin nyalo gombo kata ne kikalo. Ni echo aron si dadi mosi to bouncer osedhire kuche. Ngine bouncer to kiagi en chule. Koro anyalo wacho ni gino ber ken kama opang maduong' ema bouncer dhi ka in gi bouncer. Lakini ka en kama tin to in gi bouncer is better kikobi nikech odhi buogo ji or odhi miyo ji ok nyal biro mang'eny. Kesa moro en kata mane village udhi kata liel tidhi gi bouncer. Dhi do ka ji mang'eny ok dhi biro. Samun te nyithindo ma da biro ni adadhi mosaron si what bouncer osedhire. Koro aneno ni local shows ok anyal gombo mondo mi adhi gi bouncer ka chieng' moro bet go. Iwacho ni thum nyaka losi in ma ere kaka isekawe nikech idwa dhi bedo jathum maduong'. Be paro sebiro ni yawa abia manye Osama Doctor moro. Osama Doctor en ang'o? Osama Doctor. Tumiloso ba. Iwacho ni tumiloso. Kaja lemo, kaja juoga, yath
gima chalo kamano no endo. Ring. Koro thum iloso. Koro ipenjo ka bende anyalo loso mara kata kase loso mara. In mpango kata iseloso ring. Okay. Omari kiya hotel e bath ng'ato, ya hotel ute. Tineno ka ji chieme otend ng'acha sana. Ipani inyalo wuok, ng'acha nyalo wuok otende cha ma ji chieme sana cha. To biro nyiso ng'ama otende jok chieme sana cha ni bwana, an ing'e ni aloda ni achiele ga kama, emomiyo ji biro mang'eny. Bedo ni aloso thum kata pango mar loso thum kata nade thum obedo secret mara mondo mi obed gima pod biro bedo. Imiwinjo ni nitie gima miluongo ni siri. Koro ok anyal bukra na golo siri ni an kama kaka timo mondo thum no bed mamit. Ok gidhi bet mamit kendo bang' ka asewacho mano. Anyalo wacho ni an atiyo gi pete mondo thum no bed mamit. Ok dhi bet mamit bang' mano. Anyalo wacho ni an adhi ka juoga kata nor sara kata notim nang'o. Mano ing'e asegolo siri mara. Ber ka pod ji penjo ni tang'o momiyo wende Aaron C pod mit nyaka sani. Gigombo ng'eyo nang'o matimre background. Gini awacho ni hotel ma ji chieme mang'eny cha ok onyal wuok to dhi nyiso ng'ama otende ji chieme matin cha ni an achiedo kama emomiyo ji ng'eny kora. Jogi dhi ringo te ka ng'ani bochako chiedo mamit. Joma winja ka gin jothum gi upcomings gi jok mapango mar record thum. Gidhi winjo ni Aaron C timo kama emomiyo bedo gi fans. Ore emomiyo thumbe ne bedo mamit. Ore emomiyo Omari oluonge. But the end of the time kacha kagolo thum moro gidhi ng'e mani joka emokonyo Aaron C. Koro gibedo fans mar kuma na wacho cha. Ok an. Ma in koponi ati ne kata yudo ajuoga moro maber ok inyal connect jathum moro mondo bende olosi. Kodwa na connect ta connect. Donge wacho ni ati ok inyal miyo ng'ato siri ni. Koro wacho ni ng'ato losi maber. Koro an kaka Omari adwa ni tera ir ng'atino. Okay. Ka ng'ato nyisa ni mondo atere kuma nadhiye kata mondo atimne gima notimna to mano ing'e ni nyalo bedo matek. Nikech mano en siri mara. Kaponi en gima nitie to en siri mara. Omari ok anyal golo siri na wacho ne ji. Upcoming cha di wuok piny ko amini ni ring ema ji wergo. To en owuon kar mondo odhi olos thum mamit ma ji nyalo winjo to en ochako gi ring. Ni obiro ir Aaron C kowa kama ikawe ring cha. Bende dhi akawe ring. Odhi to kongo kawo ring to joringo kone no kele dhiang'. Ting'eni ma dhiang' mane mano mieno dhi nyuomo godo dhako ma be samoro nyalo weye. Odhi ogolo dhiang' no tero ka ring kacha. Ka thum otame wero. Ting'eni gimoro aina no. Koro nikech an bende an gi jok machieng' moro biro study back. Ka ng'anyise ni an nadhi ka juoga emomiyo nabedo jathum. Ng'acha dhi manya chien kata gidhi follow mondo mi giyud ni to an juoga mane madhi ire. Ng'ani ka chiemo chako thum to dhi ka juoga no mokwongo. Nikech an ng'e na chako eka yuda juoga ni e korio. En odhi kuongo kucho mokwongo mondo mi en ochung' dichiel. Chop malo. Koro is better mondo kila ng'ato bed gi siri mare motimo godo gimoro mondo ka ng'ato wuok piny to bendo wuog to many mare odong godo kien. Ko biro fwenyo to biro fwenyo kosechopo mbele. Adwa ni iwach last word mondo mi bende aluonga MC mari omose jopiny. Ang'e ni mago bende e jok ma bende omako industry kaendi. Iluongo ni MC Vanjo Subanis en ka agno moswa. Meanwhile kaw thuolo ni wuo gi jopiny ma fans gi jok mawinji osiepni moko ma bende osechung' kodi you can appreciate them here. Okay. MC Vanjo daonje sama jatelo wuoyo. En Aaron C Wonyasembo. An sani maru maro angla ma bende asebedo ka temo industry. Nitiere jogo mosewinjo thumbena, nitiere jogo mapok owinjo. Nitiere jogo magombo neno ni to Aaron C inda kisetimo video nikech artist timo video. An gi 9 songs ma osebedo released to all of them pok atimo video. Okay, anyalo promise ni sani the day then yesterday or Sunday nwatimo video shooting. Ma video is coming date 1st December wan gi video our first video but okanyalo wacho ni video mar thum mane thum mar record latest en chon kanatin moting'o nyemo makoro ji wacho ni nyemo ema trend. Koro okwanyal ng'eyo goda en mane video mwatimo ore en video mar nyar dak ore en video mar lit mar hera. Udhalo dhi channel mara subscribe share like and comment support Aaron C Wonyasembo. Share my links Facebook Aaron C Wonyasembo, TikTok Aaron C Wonyasembo.
One under the Wise Fox Musical Band. One gi Wise Fox Musical Band Facebook waseyao. Kod nyalo follow wa ma in case no support wa mwachopo kumwadwaro to Wise Fox Musical Band bro bedo ni gimano bedo formed chon bro timo gik mane wasepanga mar timo. Anyalo gonu ni erokamano, support my latest song Chon Kanatin, nyemo in bracket adikete kako Mario osewacho mondo mi wachop kuma nyalo chope. Kiwinjo thuma mar Chon Kanatin kik iket pachi e nyemo, ket pachi e story mano timre kanitin nikech en gima timre kind ng'ato ka ng'ato. Kila ng'ato no kale story no. Koro kan nupuonja nyemo nupuonja an. Bende wach gima nopuonji, comment gima nopuonji song, then brorado erokamano sai ndito. Puonja nyemo dango. Do wadi were kwa tieko. Uyambi Evanyo mak microphone. Ngini microphone mar LTN Luo Trending Nation. Yes. Mojo pay. Kon gini to idi luo gidago aneno ka usechako Wise Fox Band baba mea gina yao go gini. No wacho na olo changa. Uyachaka olo ajire kitu. Mojo pay ba. Okay. Kama kawaida. This is MC Evanjo the Sudanese. Kabang meru ni kabang meru makata bayo manade. Kata ene momori manade. Mano gima kikingi kata deri. Mano moduono. Ma wodi soba. Under the Wise African Melody. No, nuo nyingi bwana. Nuo nyingi bwana jokikia hii bwana. This is MC Evanjo the Sudanese. Kabang meru ni kabang meru makata bayo manade. Kato kuotu manade. Mano gima kigombi. Mano mwandu babani. Under the Wise African Melody Band. Kako sewache one gi plans mangeny mwadwa timo under this Wise Fox tokoro kwa chako. So support us. Nyinga MC Evanjo the Sudanese, TikTok, Facebook, YouTube. Kumora mora MC Evanjo the Sudanese. Koki yudo the Sudanese tingeni mano ken. MC Evanjo the Sudanese. Kabang meru makato kuotu manade. Mano gima kine kala dere mano werna uru nyemo yaga werna uru nyemo bwana bwana mega Kane dwa jonyuol ni biri luongo madhena, kane ng'ato kwinyiti biri kono fadhena, kane ng'ato dhuni ni biri nyiso fadhena, kane ng'ato goiti biri kono fadhena. Akodhe nyara sembo ipuonja nyemo nang'o, ipuonja kwalo niang'o anyamo ka baba onge. Akodhe nyagi pol ipuonja nyemo nang'o, ipuonja kwalo niang'o anyamo ka baba onge. Ayaye nyara rieda nipuonja nyemo nang'o, ipuonja nyamo ng'wech koyuda ka kwelo kodi. Kodhe nyagi poli nipuonja nyemo nang'o, ipuonja nyamo ng'wech koyuda ka kwelo kodi. Dekore boge wachakoro muru kendo next time mapodi luongo ni LTN Luo Trending Nation dhikaje chendo mondo mi I support Aaron C Wenyasembo mabende iwinjo kako wacho kanyo no endo ogolo video manyien mabedo drop kanyo no. An gi pacha kata kaka chunya gombo mondo mi nyemo no molwarnwa wane kaka ne ginyamo niang, kaka ne ginyamo ng'wech, kaka ne ginyamo achakoro muru kendo mapodi luongo no Marinash umari chieno jemo ne mbele chiene mineno to mbele ema iyoko kinge maber ni poke subscribe nwa mondo mi anytime mabende wan gi wendo tiyudowa achiel kachiel. LTN kumamo pande inyenywele mondi yudisikiza tune mar Mili Nyarasembo mogo koda Miso Thwango D-Star aboro auchiel nono star ang'wen nachiel auchiel hash. Ingena eri maradieri bagima nene chwanya kodi manono gina biro ng'eyo. To set Mili Nyarasembo by Miso Thwango as your skiza tune, dial star 860 star 416 hash. Katome mane chwanya baby made mewe kata tuma biro weyo. Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. Ne oganda Luo kendo e piny Luo. Oganda wopong kod were mathoth mapoko yangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji.
wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search biro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo, riwri kodwa mondo piny ngima one mich mane ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. Yes, Nyakuramogi, my luongo ni LTN Luo Trending Nation, wakelo ni gimi luongo ni Luo Talent Search. Jo pinyo osebedo ka ywak mang'eny ahinya ni gin gi talents mang'eny to onge ng'ama support ke. Omiyo Luo Trending Nation wawuok oko ni mondo mi wa support jogewa ma bende maybe nigi talent oko kanyo, gin gi kipaji to kaka gikonyre onge. Omiyo wakelo ni Luo Talent Search mabende wabiro kelo ni date machiegni kanyo no endo. Ingama ni kumora mora ti gombo mondo mi bende i support Luo Talent Search. Inyalo wacho ni achung'e thombe ariyo, achung'e thum achiel. Wabiro ng'iyo ni totally wanyalo golo thombe adi kasto watim ne the winners modhi bedo go. Gimo biro temo en obiro miyo gi platform, gibiro wer, ibiro yier ng'ama wer mamit. Onge ubaguzi. Nitie osiepewa moko mosechipen mabenya kago ni giro kamano, wan gi yugi mosechung'nwa thombe ariyo, wan gi Morris Oya Jamanu chung'nwa thombe ariyo, wan go Jode Wood Ndheo chung'nwa thombe achiel, wan gi kaka Talanta bende ochung'e achiel. Ing'ama bende ni oko kanyi nyalo wacho ni bwana ana support event anatimo kama endi. Ma pod en Luo Trending Nation wakete manaka. Angeno brother maber. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla, ong'eyo ni life mar jothum gi familia margi. Ineno Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabiro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Nyakuramogi Joang Mikey en kaka Talanta to bende ane channel miluongo ni Luo Trending Nation. Channel ni eki en channel makelonwa weche kuonde magiwuoke kaka giwuoke to bende gi sama giwuoke to mana kaka gichalo, yani the truth mita marwa ma joluo. Ikete kanye ka ukikete Luo Trending Nation. Kuna mtu anasema ati mimi si agency. Ati mimi ni mkubwa sana, mimi si agency. Mimi si agency ulinisa. Mondi yudisikiza tiuni mar Genzi mawanch kod Mr. Mbalamwezi. D-Star, aboro achiel star, ochiko adika uchiel hash. Unajua nini mwaka yangu? Mimi si agency. Sitaki hiyo mchezo bwana. Tumeni usikae agency. To set Genzi by Mr. Mbalamwezi asiyasikiza tune. Dial *811 star 936 hash. Tulizaliwa na wewe. Unajua quit. Sitaki hiyo mchezo bwana, mimi ni Genzi 001. Yesu tunaenda maandamano mapema. Si Genzi. Oteni usinikod LTN Luo Trending Nation. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela.